kiny oganda jo Kenya bro luwo gima timore. Mano presiding judge Justice Fred Ogola ka loso bura mane ong'ade juma mokalo chien. Jomadongo ma wach ma bende iye tek tweta. Abro chako dis SG. Neno ka gima Rigathi Gachagua thoth opikoso. Aparo ni gini omere samoro noko paro ni gini nyachopo kama ochopene nikech king'iyo kata kaka kinde mage osebedo ka wuoye e doho kacha tineno ka gionge facts. Inyalo yudo kamoro nowacho ni jaji achiel kuom gin gi tudruok matut gi jaode koro ok onego bed ni obede kesi ni. Mar ariyo giwacho ni jaji achiel no osomo Moi University kama no pok osome. Koro gigi duto king'iyo tiyudo ka onge facts, onge evidence nikech court kidhiye to nyaka bed gi evidence matut ma ikonyi godo. Koro ok ane ka en gi kamoro manyalo konye. Aparo ni ka doho duogo kaka ne gilando ni gidhi duogo mbele kacha to wanyalo neno ka koro kendo weche nyalo lokore kendo. Look, en kwano mane okinde mag Rigathi